Nyakorom gajwang dakika pradeko da berio tok sapagare marukinyi kamoro moro mintiere machiegni e nonro mar gazeto kin makawuono mana kapile waneno gazede ariyo The Standard gi Daily Nation thor weche bendo chumo pogore antiere kaginya wadwa Cleophas Oluoch ma bende osekelo ni weche manyien moko kuom weche ma bende okelo nyakorom gajwang e moko ma bende bro bedo kwa nono e gazet okinyi makawuono. Cleophas, gazet mane mamori kaluore gi thor weche ma bende neno kochiw pek okinyi makawuono? Gazet mantie kar ka ma wanyadhi go kawuono manyalo bedo ni moro wang' oganda gipogore luore ni ng'ama onyiewe. Gazet mar The Standard nitie kar ka wacho weche mopogore mago mag siasa, mag usuru, mag uchumi, kachiel koda ka weche mamoko mantiere gazet mar Daily Nation iwacho ka ni wach machal kodgi oting'o wechego mag usuru, uchumi kod romo mar Azimio odiochieng' ma kawuono. Manyisi ni gazet mar Daily Nation gi The Standard thor weche chalre. To koro wach ma bende chiegni gi jowa ahinya yudore gazet mar The Standard. Kendo miye pek ite mar 4 mano wechego mag duol. Deputy Governor ma Siaya kata kirange kanyo nyoro kane koro tony e Senate tiende nang'o mano ka nitiere kar kanyo wacho ni nen rakruok e kind johera kata jo senators go mago mag Azimio kod mago mag Kenya Kwanza kata bang' mano duto gik mage mano timore mane gima ntiere kar kanyo ka waneno gi achiel kachiel mano ka wantiere kodi kar kanyo to kata kamano bende gimomiyo nomiye pek ite mar 4 Sharon ka gazet mar Daily Nation wach mar duol otere ite mar 10 kod aneno wachagi gazet mar The Standard ka manene weche moko awono nyawusore maber yo gwenge wakocha mane mwachak goda paro ni machiegni gi chunya jowa kaluore ni mano wang'e ni front page mano ma The Standard wang'i thor wach ma bende nitiere kanyo ineno kanyo Ruto Raila battle rescues the duel from axe odoche manyoro nyakorom gajwang mana ka Cleophas bende nosekelo ni weche manyien senators maromo 27 noluto mbulu mar mondo mi oduol omed bede komb jalup gavana ka 16 kende ema bende koro noluto mbulu mar mondo mi othiche oko. Cleophas sacho makamano neno dochieng' manyoro bende wang'e ni od bura mar Senate kacha jod bura karamna senators ng'enya mawuok kweth mar Kenya Kwanza kipimo gi mago mag Azimio. Senators 27 wacho ni no kik gol duol apaga uchielo wacho ni onego gole mathoth ng'ene gin jo Azimio ma en gimoro ma kelo penjo mathoth ahinya kati kar ka neno senator ma Nyandarua mano ma oloso e ite bende mar 4 gino mowacho kar kanyo en ni an bende na penjora penjo mathoth wacho kanyo ni I'm wondering how much the seat of the governor in Siaya is worth ka deputy mare manigi kom en 1.1 million koro mara orengo to koro pesa di tingene office dual kanyo naneno ka achiel nen 1.17 to moro nen 1 million moro be 1 million manyisi ne pesa achiel nitiere kombe mag 3 million kombe mano low mano bende gima tie kar kanyo miye peke iti mar 4 tenda ni achiel kuom wechego ma bende piny Kenya rango odiochieng' ma kawuono mano e kinde mag nitiere kar kanyo e kinde ma ineno ni nitiere kwan mopogore mago mag kombe gima tie kar kanyo mesa cha bende nitiere kar kanyo mesa no $1 million kombo duol cha $1 million ka irango kanyo kombe moko nitie kata ariyo matindo maduto ne chopo kata $1 million makoro kinywando adek 500 ipere ni kombe gi kata rango gin mana kombe moko muket mane kona kata kamano penjo maduong' Sharon makono bende ka yudo thuolo ipenjo jolony mantiere e ite mar 4 ka gino mantiere wacho ni en bakle kin Raila kod Ruto gino ma senator Manandi bende nowacho mano chirar gi e mbui mare mar Twitter owacho kanyo ni gimoro amora mar Raila Odinga biro kelo e od bura kanyo nyaka lwar onge gima bokadho koro kata obed en gima dwaro na kia ni ng'awo thich oko ka en Raila Odinga mokele gino nyaka thich oko od bura osedoko mana kama kore go mana ombulu kaluwore kod kama ochung' koso en kama nyalo bedo nade takiani gima kamano bende
ne nyalo mana timore bende kinde ma Azimio ne nyalo bedo ni oyudo kwan senators mathoth kata jod bura mathoth. Gino ma jatend gidwaro ema gidwaro mondo mi gikal. Oketgie. Ang'e wach makamanya korom ga jonga biro bedo ka kelo ni chakre mano sa achiel mar okinyi e twak e chenro mar piny biro bedo kwafununu matit kotenre koda resruok mano mar duol. Koka mano piny ka bende wane weche motenre kod osuru. Cleophas Oducho manyoro jatend piny ochuo koki kata mana nogo koki mano finance bill makoro mane ne chike pachoka wachre ni chakre chiengeso cha chieng' tarik 1 mano mar dwe mar 7 wageno neno lokruoge mopogore opogore ma bende biro bedo kamienjo moko kuom gi Cleophas ero ema bendo pednwa embele karam ne nyim gazet ma The Standard kanyo waneno kanyo karam na Treasury Cabinet Secretary mano jatend migawo mochung' weche mag omenda ka bende noting'o bag ranyisi e kinde ma bende nosomo budget mano mar siling trillion 3.6 neno mana nyifono nyakwara mga juanga moko kuom okenge ma bende wachano yudo godo pek chakre chieng' tarik 1 dwe mar 7 Nje mano machako tarik 1 dwe mar 7 moko bende madhi chako tarik 1 Januari higa manyien. Adek moko tie madhi chako ka tarik 1 Septemba karo dwe mar 9 ntie machako dwe mar 9 tarik 1 kachiel koda moko bende machako tarik 1 Julai. Nitiere moko ma bende kirango kanyo Sharon nitiere weche go mag jogo mantiere mbui kare wacho ni same day collection nitiere mago ma odiochieng' ka osechoko osuru onego bed ni iterogi mago moting'o kembe go mag go punda winjo kanyo atamalo margi bende rokano idho kar kanyo tiende ni koro odiochieng' achiel kanyo ka kisetieko tugo mari onego bed ni kao osuru mari to ichwalo ngeni kara kanyo be king'adi e yuto mari odiochieng' onogo kama intiere kar kanyo mano onego bed ni chako kanyo tarik 1 Julai kachiel koda kamago mag withholding tax ino kanyo mago mag jogo ma lombo ganda e mbui kata jogo maloso tuke mopogore opogore e mbui mago digital content creators content monetization mano mantiere mbui kacha atamalo 5 ni tiende nango ma achiel kuom gigo bende mano kelo paro mopogore opogore sani koro eren chik nyaka koro ng'adgi winjo kanyo weche go mag capital gains mago moting'o weche go mag transfer mag shares kachiel koda ka partnerships kata winjruok ka irango kacha ni omenda man gi nyinyo mantiere malo kanyo maromo kacha atamalo 20 kuom mwandu ka mwandu nengo mar mwandu ka mwandu nego beni chopo yo machalo nade gin weche moko mantiere karka mano moting'o nyaka golo atamalo 8 mano mar VAT e gas no mar tedo kata LPG mano bende nitie kar kanyo atamalo 3 mano mag turnover tax ma bende koro nitie kanyo iwacho ni kata kodoko ni weni matendo Sharon noyudo kata fuongruok kata nomi budget moro maromo bilion 13.1 tiende nango ohala ka ohala maloso kata milion 1 nyaka milion 25 nitiere turnover tax manyiso ni gigo duto ma iseloso iwacho ni revenue kata yuto mari miseyudo ikawa atamalo 3 ni kendo itere michop kar kacha mogana mamoko bende bedo kacha karito kendo koro tarik 15 dwe manyien April kata duol mochung' ne rango nengo mag modhi mapacho ka bedo kacha kalando ka koro nitiere medruok mag nengo mag modhi moting'o petrol kerosene mano mar mauta mar taya nitiere aviation fuel ni jet fuel bende nitiere karka gino mantiere magi mag ndeke wadhi neno ka wuodhe mag ndeke bende nengo nyalo bedo kata kamedore ong'e ni kind thuolo ma higa mokalo nyaka higa ni medruok mag iwacho ni kata ka nena atamalo 8 bang' ka nosegolo subsidy cha nengo mag wuoth bende osemedore kirango kanyo kama ni wuok e kaunti ma Kisumu ka kitiyo kod achiel kuom ndeke moko matin mogik ni nyabedo kata gi siling 5,500 sani kirango wuok Nairobi kanya ka Kisumu idhi tiyo kata kod mano wuoth mar ndege no kende mano one way kende itiyo kata gi siling 7,000 tiene mondo dhi miduogi en 14,15 lure ni kawi karango koro madhi kelo lokruok ta inya bende iwacho ni ok en modhi mag petrol kende mano kama intiere kar kanyo ni mar ka intiere iteno mar 7 wach makoro imiyo pek kar kanyo wacho ni ka omede nengo makama kata osuru makama michoko kata mijuogo e modhi gi Sharon oganda dhi bedo kama tek nikech jogo maloso mwandu bende dhi bedo kod pek diesel cha bende nyaka hivi dong wang'ine nyakoro mga juang giti gazet mar 7 ema kama bende ong'inje weche makamagi matindo tindo mar mondo ming'e ni osuru mane ma bende biro bedo kichako medo chakre dwe mar 7 mano ma bende ngeso en chieng' tarik 1 magi ma bende biro bedo kimedo chakre dwe mar 9 nyaka mano mar dwe mokwongo mano mag higa mabiro no ka it gazet mar 7 Cleophas ong'injo gi matindo tindo neno chakre dwe
mokuongo mano dwe mar 9 chieng' tarik 1 ineno kanyo mago osuru mabendi biro bed ka imedo kanyakla kod mago Januar mano chieng' tarik 1 mar dwe mokuongo mar higa ma 2024 osuru ni kanyo Cleophas. Sharon bine no club entrance. Donje club. Donje club. En club mane ma jogi dhie. Lore ini dia mane. Okangwa waking club okichulo lendo ma okinyi. Kata kamano boko yieno mondo mwalandi gokinyi ma kawuono. To donje club gi koro kirango sani. Koro nitie fee moro ma nyaka ichul. Fee no kichulo nitiere moro ma wuok kanyo kidhi kanyo. Koro ibede odi tiwinja radio kin kata mana gamuna ke jamata muna kata mana math bayom. Ochomo. Bede odi methi. Ochomo ganda kata odi kanyo be kimetho nitie gik ma mili bede mano mede osuru. Ibo neno gini chomo kanyo. Chakre chieng' tarik 1 nyaka rombe jong mar dwe mar 9 bende jok man gi osara mano dwe ka dwe kind siling 1,500 nyaka 1,800 bende no pay kor dhi ng'ade gi kwana tamalo 32.5 joma nigi 800,000 and above per month ero pay kanyo mabendi bro bed ka ijuogo gi kwana tamalo 35 mar club interest ni to apani no pandro matin nikech mano no kaneno fundige malongo kanyo donjo club mage clubs mage dibed magwa mwang'iyo godo kata na mang'iyo neno e kuonde mopogore income tax bende biro medre ero digital tax mano chakre chieng' tarik 1 mar dwe mokuongo higa mar 2024 koro wamed rido kanda tineno mar income tax ni en mag non residents gin jogo ma osebedo kacha iwacho ni nitiere wan ga gi expatriates then wan gi jogo kacha ni nitiere oganda mamoko bende mabiro dak e pacho ka iwinjo magi makoro bende osibiro kanyo mondo oket kembe gi pacho ka mano biro na medruok mare ka nitiere ochako kanyo higa manyien Januari tarik 1. Aya omenda bende nika higeno ni taxes kata mana osuru makamago nyakwar mgejwang biro konyo duola mano mochung' ne choko osuru mano kere mar choko ineno kwan siling billion 289.3 iwacho ni that's the new tax measures in the Finance Act mabende higeno ni duol mar KRA biro choke hikomenda mano mar higa mar 2023 wageno rito neno ka bende gibiro choko osuru makama to kata na bang' choke osuru makamagi biro kelo lokruok mage ne ngima oganda mapachoka. Sharon kirango omenda matiere kar kanyo bilion 289.3 en kwan moro man piny bende ka itemo rango ni budget chalo nade kama nitiere budget mar trillion 3.6 tiende nang'o mano ka montiere kar kanyo ineno ka budget mantiere kacha omenda makama ok chop kata nus mare gino madhi bedo kata ka ichoko gima bende mondo mi omenda ni ochop kare kata budget mano lan mar trillion 3.6 Sharon en ni nyaka yud omenda madhi konyo budget ni okete tim omenda gigolo kata weche mag osuru kod osuru mamoko mabendi golo e mwandu mamoko koro ngeno marwa ni kata ka igi duto dhi nyime wacho ni gigo duto mosebiro kata ka timore ibro negi ne diere gi chopo kare mano kaluwore kod choko madhi bedo kar kanyo to kete ite mar 7 nikech pek ma nitiere godo pek mar ngima makoro uganda bedo ikono kanyo omed ikore e dwe makoro dhi chako kanyo chieng' ngeso iwacho ni brace for tough times pay cuts iwe nitie kanyo wacho ni Ruto bende koro oketo koke mano mantiere kar kanyo Pikat kosebiro mano oseduoko sara mare ni neno kata na okumba mar thieth mar NHIF kona tamalo 2.7 mabedi bro bedi kijuogo sara na chiela to sara ni dwa ng'ade nyadi ng'eny gi osuru mopogore nyakoro mgajwang' onge madwa tim nekech koro finance bill makamano osechwe kogno bende wach machielo mana nene Daily Nation wabiro bedo kwang'iyo duonde mopogore mabende nosedhi doho mar pingo finance bill bende giwacho ni court doho poko chiwo negi order maket kod mano wang'e ne it gazette mar auchiel mapiyo weche maluoro mag siasa Cleophas bende duche manyoro nwaneno ka jalib jatend piny Kenya Rigathi Gachagua bende nochopo log tich mano mar duond bura mar UDA mantiere apaya Mangong Road ka bende nochopo kaluwore gi ng'ukruok ramna iwacho ni paro mopogore bende osechako mienjo mano bang'a iwacho ni jagoro mongirore mar UDA Cleophas Malala wacho ni koro permanent secretaries mago jogoro mongirore kanyakla kod jotend migepe ibro bed ka inono otimnegi auditing makare kata kamano wach makamano kodhi makare gi moko kuom jod bura mag bende nitiere kweth mar Kenya Kwanza kuom ranyisi nineno kata mana Gladys Shulei mabende en jalup
Speaker mano mar od bura mar National Assembly owacho ni Cleophas Malala onge kod oteku mar chiwo kweth kata mana wach makamano. Odiochieng' manyoro nwaneno Rigathi Gachagua kanodhi apisi mano mar UDA mantiere apaya mar Ngong Road ka bende wacho ni Cleophas Malala pod nitiere kombe. Ng'ini nitiere weche moko mana wachore ni samoro dhi thiche oko e kom mar jagoro mongirore mar UDA. Nitiere weche madiere kar kae kendo koro paro bende mienjo. Wacho kanyo jagoro maduong' ni mar UDA bende koro jotelo moko bedo kod buok Sharon ni ponono gwedhu weche mawacho gi kod jatend piny Ruto ok da wacho gi kata kamano koro otiyo gi ng'ama chielo mondo mi owachi nyalo bedo adieri kama moko kuom kaka ondike gazet mar The Standard wacho ni mondo mi ng'ama kama ogol weche gi e dhoge tiende ni ng'ama chielo bende osenyise gimoro monego bed ni owacho e kinde gi bende Sharon gima nitiere kar kae mineno ka nitiere yo moro ma nimba ahinya iwacho kanyo ni jotelo moko wacho ni wadong' chien owinjane kama gini ochom moko bende wacho ni ponono wadok e telo madhi bedo kacha ni duon bura achiel ema bedo kacha ka telo wang'e maber ni riwruok mar Kenya Kwanza kacha nigi jod bura mopogore opogore nitiere duon buche mopogore opogore ino kacha duon bura mar Kenya mar UDA ni kacha nitiere mar Ford Kenya nitiere kacha mano mar Amani National Congress mano mar ANC mano mar Sani Isa Timami kaka party leader rongo maber Musalia Mudavadi nitiere kar kanyo mabende Cleophas Malala ne achiel kuomgi kata kamano dar modonjo duon bura no mano mar UDA gima nitie sani iwinjo gima Samson Cherargei wacho mana Senator Manandi gazet mar The Standard wacho kanyo ni nitiere gik moko mopogore wacho ni comments mantiere kar kanyo kata paro ma ichwalo kod joma noloso mano temo wacho gima ne Cleophas Malala wacho wacho ni mae dong' mana individual comment kata pache en owuon ok en chung' mar chama mano korka kore kama chielo nitiere jor bura ma Keses ilo ni Julius Ruto owacho ni magi owacho chenro mopogore opogore mitimo mano e migepe mopogore opogore mitayo kanyo kod jotend migepe gin gigo monego bed ni temo chopo kare singo mane sirkal ochopo kara singo mane sirkal owacho ni dhi keto kare mane kama wacho kanyo ni onego bed ni girango goals kod objectives mondo mi owe seyo ma kinde ka kinde ne telo mano mar piny kotelo kanyo kod jatend piny Kenya kod joge duto mantiere kuku mar telo mano moting'o mago mag tend migepe kachiel kod ka jogoro maongirore paro mar SG mano Cleophas Malala bende oyudo seyo mopogore opogore wacho ni boss Sholei Gladys Boss Sholei bende koro biro en bende ochiwo pache e gazet mar The Standard kae kiwinjo kanyo ni en nyaka sani okomor iwinjo kanyo ni okomor gi kaka Cleophas Malala osebedo kanyo katiyo tich to ni kanye to kata mana jatend piny William Ruto ma bende nosewacho ni jod bura kata mana nitiere thuolo mar nono kata mana jotend migepe mopogore opogore koso nikech koro wuok e dho Malala kaka jagoro mongirore to koro wuok e chama maru kama untiere kod wach munyalo bedo ni untiere godo kata munya wacho ni wantiere gi sei e gigi kata kamano yudo ka jagoro maduong' mar chama koro seche wacho ni kata jogo mantiere Kenya Kwanza bende koro nyaka rangi kata kamano odiochieng' manyoro godhiambo aneno ka jalub jatend piny mano kwang'i nyalo mana ng'iyo malo picha nitiere kaendi mar jalub jatend piny Kenya mano Rigathi Gachagua godhiambo manyoro ka gintiere e log tich mano mar UDA mantiere apaya mano mar Ngong Road jalub jatend piny Rigathi Gachagua nocho ni gintiere gi chir gi Malala gi tije mabende otimo koro pod obiro bedo kwaneno developments iwacho ni dongruok mano mar wach maket kod Cleophas Batheka mane iti gazeti mara auchiel bende Ogai mar Azimio Raila Odinga igeno duogo mare kowuok mane piny mar United Arab Emirates odiochieng' ma kawuono igeno chopo mare bang'e wang'e ni gibiro bedo gi romo mane alap Makamkunji mantiere buore Nairobi kama endi biro kaluore kod lendo manotim chieng' tich ang'wen mar juma mokalo gi jaod bura kata mana jatenda duond bura mar NARC Kenya Martha Karua giwacho ni koro odiochieng' ma kawuono gi kata mana gisiro johera magi mar mondo mi wuok oko ka romre margi mane alap Makamkunji mondo gitwagi iwacho ni kawuono en twak iwacho ni odiochieng' ma kawuono gidhi romo kacha historic iwacho ni historic
Kamkunji grounds kama gidhi bedo kanyo ka girwako jatendgi mabedo osebedo kacha pinjego mag jo Arabu mano United Arab Emirates mabende koro duogo Kamkunji grounds odiochieng' ma kawuono ka iwacho kanyo ni Nairobi MCAs mago maga mantiere kwethno mano mar Azimio kata MCAs mago mag Azimio man county ma Nairobi odiochieng' manyoro nokono joheragi mondo mi owuogi kendo chop karomgi mano ka gintiere gichop Kamkunji. Martha Karua bende wanyalo paro nyocha kano loso kod ute fwambo gino mane giwacho kar kanyo iwacho kanyo weche mag Raila returns from UAE koro gimantiere kar kanyo mosebedo kanyo ka olose iwacho kanyo ni Kamkunji grounds kawuono dongwane kaka dibedo gichop kanyo saa 4 mar okinyi ma kawuono kama gibedo kanyo ka gitwak gidhi do e chuny mbako romo Sharon mane twak mano go bende kawuono awadhi an ka achiel kachiel oya ne pach gini giwacho wang'eni jofwambo mag biro bede gwenge mago mag Kamkunji nyakwarom gajuang kata kamano Cleophas Oluoch biro bedo katawa e chenro makamano e chenro mar mbaka romo. Cleophas apok watieko nikech aneno ka sa achiel ochiegni wadhi ni It Gazette mar adek mana mapiyo piyo kinde ma nengo mar ngima medo ridore par ni hola ma bende wahole bengi mopogore opogore bende iwacho ni rates mag koro idho wantiere gi gavana manyien mano mar bengi maduong' ma pacho kaendi kama Othuge bende koro wacho ni gisani war med rido kanda nikech wacho ni loans chudo mag loans mago mag hola mwakwayo bende ok dhi bedo mayot e kinde ma bende naneno komed kwana tamalo mago mag nyinyo ma bende biro bed ka ichiwo e hola. Cleophas otek kodwa manade iwacho ni mae koro dhi bedo moro ma dhi bedo ma nengo ne tek ahinya e thuolo mar higni 7 mosekalo kar kanyo ka koro entiere malo. Sharon gigi timore kinde ma piny Kenya oganda mathoth pod nitiere kumoro miwacho ni onge omenda e miere mopogore opogore onge omenda ikiro ni yudo yuto mari omenda mantiere ot kacha onge ni mar gimiyudo kar kanyo wacho ni nengo mag chiemo kata gigo ma ichamo kata gigo mitiyo kuom tedo yudo ka osebedo kacha ka medore kind dweche mokalo to gini bende medo koro pressure mano e households miwacho ni koro gin cash starved gionge kod omenda moromo mano kaluwore kod midhusi no mano mar corona ma bende nokelo chandruok ne oganda mathoth ahinya. Kirango kama chielo bende inflation rate ma bende osebedo kata ka ineno lokruok kata piem mar dola kod shilling ma pacho kae kaka gisebedo kar kacha ma koro bende osemedore ka ineno sani osechopo atamalo 8 mano ka irango dwe mar 5 kod mano dwe mar 4 higa montiere ni noromo kacha atamalo 7.9 inflation rate kine motimore wang'e maber ni nitiere gik mathoth ahinya ma oloso nitiere ga kacha inflation charge moro mantie ka nyaka e nengo gimoro amora minyiewo nyaka kete kar kacha medruok mar omenda kata iwacho ni ka ngima bedo matek gima tie kar kacha mondo miyo ga ne nengo machalo kama ka nitiere kar kacha ting'e ma en gino ma ikelo kanyo kod bengi no mano maduong' mar piny Kenya iwacho ni sama nitiere kar kanyo Sharon gima timore inene kanyo e nengo mar mauta ni kanyo nengo mar sitima inflation bende donje to mago bende chopo kar kanyo. Aya, koro Cleophas adon watiek nonro mar gazet. Bende wacho ni gope makamago koro biro bedo ka idho nyadi mang'eny kinde thuolo mar kata mana ma osenene kinde thuolo mar higni 7 ma osekalo. Koko mano Cleophas kapok watieko nitiere jakedne ratiro moro ma bende odonjo e doho, odhi e doho mar mondo mi wang'eyo ing'i Nancy Macharia mano siyo kata mana jata chenro maduong' mano mar duol mochung' ne ndiko jopuonj odwaro mar mondo mi ogweta wacho ni hike osebedo kotiyo ka nyaming'a to hike nanego bed ni ing'ene gweta e pacho kaendi king'iyo higni manego bed nodhi e rutaya osechopo e higni manego bed nodhi e rutaya en mana ni higa mar 2015 ma wang'e ni Nancy Macharia nosechako tiyo kaka jata chenro maduong' mano mar TSC kata kamano nochako mede orak mano mar higni 5 tok tieko contract mare higa mar 2020 manyiso ni kaluwore gi contract mare nego bed ni otieko higa mar 2025 koro jakedne ratiro moro mong'ere kaka Francis Owino koro wacho ni Nancy Macharia hike oseniang'a koro nego bed nodhi e rutaya iwacho ni osebedo kata kotiyo are higa mar 2015 ken kata kaka jata tije maduong' mano mar TSC ng'ur ywak ber mare osebedo kanyo ka ilando kata kamano ng'ato nigi ratiro mare retirement koro kochopo Sharon nyaka dhi
kikwane lokruoge manonenre kacha ka notimo gazet jumbe mokalo ni jalo moro ID mare wacho no nyuol higa machalo kama chelo bende wacho ni onego bed ni osedhi retire lokruoge ma kamago bende nitie retirement kochopo jodhi oyue tije ng'eny kata tok retire kanyo aneno kapod iluongogi e sirkal bende migepe ma opogore opogore. Wane kaka okang' ma kamano biro bedo kadhi. Sachelo seromo Cleophas nek bende adonjo gi gazet machielo. E gazet ma Daily Nation wabiro mana mulo thor weche ma bende omi pek nikech ang'eni thoth weche ma bende waseneno kata na gazet ma Daily Nation moko kuom gi bende nitiere gazet ma The Standard ma bende wasilidhoni. Gazet ma Daily Nation ka koro ipenjo which way Raila dwaro nang'o ang'eni Azimio bende nupenjo ka nyambako romo ni kweth mar Azimio koro gin gi yo mane ma bende gidwa chomo. Aneno ka koro Raila bende iseyo kotenre kod okenge mopogore opogore king'iyo kata mana Daily Nation kaka bende ondik ka koro gipenjo mana ni attempts mago dwaro mopogore opogore ma bende gisetemo mano jatend kweth mano mar Azimio setemo kata mana mar kelo lokruok mopogore opogore to weche ma kamagi osebedo mana ka gore Luanda. Cleophas ero ineno kata mana failed attempts ka failed attempts ontie kar kanyo wechego mag yiero kanyo motere do bende orem wacho ni tamruok mar yie ni sirkal mar Ruto manie telo ka manodagi product boycotts bende nitiere kar kanyo march to State House ne osem expulsion mag rebel mano mantiere kar kanyo mondo mi by election otim mano bende onge secession calls bende podi ICC petition bende onge release of IBC whistleblowers bago bende results poko ketayanga wacho kanyo ni bende sani kaluwore kod ombulu mingoyo od bura mago bende oserem duto od bura mamalo kod mano bende mar wacho mag National Assembly kod mano bende mar Senate giduto girema koro wach makamanya kwarom ge jwanga ngene moko kuom gi bende biro bedo kilidho gi welo ma bende biro bedo gode cheno mar mbaka ro madan wangi ite gazeti ariyo mane Daily Nation kasto watik nonro mar gazeti it gazeti mar ariyo wangi ni jotend jopuonje mago mag skunde mag sekondar bende nitiere kod romo e gwenge mag Dhowadh Nam Chumbi romo mar gi ma bende nochako odiochieng' manyoro higeno yawe odiochieng' makawuono ka bende igeno ni kwan jotend jopuonje mag skunde mag sekondar maromo 7,000 biro bedo kachopo e romo maket kod mano koro nowinjo kata mana kaka jakoma mano mar duol mochung' ne jotend jopuonje mag skunde mag sekondar mano Indimuli Kahi noloso koro wacho ni kaluwore kod omenda ma bende piny owacho nochwalo e skunde mopogore opogore nitiere to ni students kata mana jopuonjre maromo 1 million nyalo bedo ni ok bi winjo wega kaluwore kod omenda ma bende nochiwo ka nitiere kar kanyo gino ma bende wacho kar kanyo wacho ni suppliers bende makoro hinyore wacho ni omenda gope nitiere sikunde achiel kuom gigo mag idhi rango leo mag chopo omenda e sikunde kendo wageno ni ang' wayud chenrono bende mbako romo kawuono. E iti gazet mar abiriyo Okiya Mtata ma bende en senator e kaunti ma Busia en kanyakla kod ji mopogore opogore jo Kenya ma pacho kaendi noringo odhi e doho mano mar chungo okenge mano mar kadho mano paro mar chik mar omenda kata kamano giseyo doho ma pacho kaendi ni doho ma pacho kaendi kata bed ni gisetero negi kwayo makamano pok ochiw negi oda mora mora di bed ni doho bende nitie kaka nitie Cleophas wacho ni kinde magi ni gigi duto chopo kare Okiya Mtata osebedo kanyo ka chwalo paro mano mar chungo gima nitie sani paro mochwal kanyo e doho ma pacho kae wacho kanyo ni mondo mi ochungi keto e tim chik manyien mano mar omenda higa ka nitie chike makamagi inyalo chung paro moko e iye koso inyalo chunge gi duto en gino ma pod irito kar kanyo mondo mi one ni doho biro wacho machalo nade Okiya Mtata wacho kanyo ni akwayo mondo mi odiochieng' achiel mondo mi time lokruok mano kachiel koda ka petitioners mamoko ma bende nitie kar kanyo mano chwalo ng'ur wacho ni gigo mano timore kanyo e od bura ma bende koro osekadho chik paro mar chik mar omenda ma koro sano bedo chik nikech igocho ni juma mokalo mano dwe mokalo ma bende ne gidhi kwayo ne gioro kwayo ma kama e doho kata kamano doho pok oloso kodgi momiyo gi yo mora mora ma bende ne bende gikawo kopogore gi mano watie gi machinglo iti gazeti mar 15 inyisa ni machinglo ma kamano en nene na de Cleophas anno ka ng'ato bede e wi jiko to jiko no ndik ni finance bill to moro chal ka gima kendo kudho jiko to iro wuok mane machinglo mwatiek godo mantiere it gazet mano mar 15 mana kwa nyalo yude yo makare wacho ni koro bet kar kanyo ogo koke kata oketo koke paro mar chikno mano bill to oliet sawa sawa nitie ng'ama chwako mach piny kanyo komno bete to sweat be luya ogolo Sharon kineno ma obet piny kanyo obet orwako ntiere 5 star moko mane kore kanyo mantiere bade malo kanyo machalo mondik ni R no ang'e notigo e kinde mane
e kinde mag Azimio to ng'a obet e wiye kanyo mago seino mesa no en mar tend piny to ng'a mobet e bwo mesa nokudhango dibe nokudho gimoro magolo yiero kosango matimo okudho mach ka machero bebni mach bebni kar kanyo nitie mach mosechako donjo e sut mar ng'a mobet kanyo ento en general orwako lewni ma wacho ni marabuor kabiri kanyo ochwako mach mar finance bill mondo ne ni kama obete kar kanyo no en ang'o manitie ma inyabana ne en ng'a ma sirikal gi jogo makete tesre Akenya korom ga jwangi neno katun kata machinglo makamano heyo machalo nade Cleophas wachin mugi kwati kono ndo bar gazeti nitiere monj moduogo pacho kae mabange ni chieng' abro chako waranga ne kendo nitie monj mawuok kuom Al-Shabaab waneno ka gimedore waneno ka kaunti mag Garissa Wajir ineno kanyo Malamu Mandera gik matimore kar kacha gin gik mage tede kaka inyalo tiegi sani nonro ma itimo nitiere mana kar ka nitie jogo mabende koro itimo nonro bang' jawala moro kao gige lweny moko kendo uso ne Al-Shabaab nogolo gige lweny makamage piny mar China mabende naneno kondhi e lap mar ndeke wach makamano ang'eni pod waluwo machiegni ni jaohala makamano ong'ere kaka Zakaria Kamala Sufi Abhishek entiere gi nyinge 4 wach moro malita Abhishek mane nyinge matiere kar kanyo Sharon kara kamano weche thoth kawuono ang'o mondo idhi nyime kod chenro mano marupe ka ng'ikelo twak mokwongo aranga duogo kendo sadek mondo mi wakwanye mbakoro ero kama ne Cleophas kok mano nyakorom gajwang gazeti momore kinde Standard gi Daily Nation idhi nyiewo wan waselidho wasemisi so gisani nyakorom gajwang abro bedo kaka yo matina adonjo gi twak e chenro mano maro piny koro wang'iane na county ma Siaya chal nade bang' odiochieng' manyoro od bura mar Senate noreso jalup gavana e county ma Siaya William Oduol wela antiere godo mabende osechopo waka yo matin kik dhi mabora